Enotieno mar tarik 18 dwe mar abiriyo higa mar 2025 odhiambo makawuono mabende nonro pod dhi nyime kotenore kod nek magalagala makoro timore od thieth maduong' ma Nairobi mano Kenyatta National Hospital mabende koro timore e okang' mar ariyo kabende ichich ni ng'at achiel ema osebedo katimo nek makamano ka nonro maler pod koyango achijno mabende en jatuo ma Kenyatta wacho ni onge kod familia mare gisetemo mar mondo mi giyange malong'o kuom thuolo malach ma osebedo od thiethno to nyaka sani pok gidwaro kata pok ging'eyo nonde matut kaluwore ni achiel kuom anyuola mabende hinyo daka e bombe kata e geng apeyni kabende en gino mapod kelo penjo mathoth kotenore kod nek manotimore kanyo mokwongo dwe mar ariyo nyaka sani mapok oyang ni nonro mare ochopo kanye. Kenyatta wacho ni ne giduogi kao jatuono mabende ni chich goro nonego jatuo wadgi dwe mar ariyo to ka koro kwachich nonyisogi ni mondo omed bedo kanyo ka nonro pod timore kamano pok ochakore nek machielo timore dhiambo manyoro ka koro achijno ibiro ter e nyim do chieng' wuok tich mar juma manyien mar mondo mi onone kotenore kod nek mabende itude godo mar ji ariyo. Kopogore kod mano nyakoromogi bende warango weche mag somo e pachoka kwang'iyo kuonde tije lwedo mag TVET mabende kata bed ni kwan gi omedore pod nenore ni joma itiego okuog kochwiny mar mondo mi gidonjre gi tim tije manitiere chirni mopogore. Nyakoromogi magi emokuom weche ma wamiyo pek. Somehow this person was able to commit a murder and cover up the evidence so that there is not enough evidence to charge him. Sasakas. Kennedy Kalombotole achich maduong' ma itudo gi nek jotuo ariyo osuptal maduong' ma Kenyatta ibiro chwale doho wuok tich mabiro. The only policy directive that is legally binding to the IG and which can be properly debated by the people of Kenya is the one that I have put in writing and in signature and with my signature as required by the constitution. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ogolo andika manyien madhi tayo apisas mag obila ewi yore mag tiyo gi magina. Zile hera wakati ambapo zinakuja ninaweza nikaziona kwa macho yangu kwamba ni nyingi, lakini nikienda kugawa kulingana na zile pesa ambazo nimepata ninakuta kwamba kwa siku ninafanyia hera kidogo sana. Jopur e kaunti ma Migori medo weyo pur mar ndawa kendo donjore pur mag kothe kaka soya gi oganda. Nyakoromogi tudri kodwa na bawa mar ote machua kenari adek au chiel nono kao kamano yudwa e mbui mopogore mag oganda achiel kachiel wantiere mbui mar YouTube, mbui mar Facebook, bende yudwa e mbui mar TikTok, mbui mar Instagram kachiel koda mbui mar X. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako ene jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ogolo andika manyien madhi tayo apisas mag obila ewi yore ma ginyalo tiyo gi teko mathoth e kinde mangimagi ni kama ng'aw. E andika makamano obila onge kod teko mar tiyo marach kata chielo ng'ato gi magina kaka yo mar miyo ng'ato kum mar dhi ataro mar chik. Murkomen koro nyiso obila mondo luw chike manie andika ma ogolo kawuono ma ok chike mane ogolo jumbe adek mokalo. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa. Tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Banglep mabor ket e mach mager kamayo bel jumbe adek mokalo ewi miyo obila chik mar chielo gi magina ng'ata mosieko machiegni kod tesend obila jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen oneno ler kendo loko chung' mare. Ilimbe mare mar ng'iyo chal mar arita kwe kaunti ma Samburu Murkomen ogoyo about tan kendo nyiso obila mondo wigi owil kod chik makamano kendo luwo andike manyien madhi tayogi e tiyo gi magina kalore kod chik kaachiel kod ng'eto mag doho. Now IG can have something to work on. People should stop this idea that I had directed IG in any way in the past. The only policy directive that is legally binding to the IG and which can be properly debated by the people of Kenya is the one that I have put in writing and in signature and with my signature as required by the constitution. E andike makamano obila okum kum tiyo marach gi magina kata teko mathoth kaka yo mar miyo ng'ato kum ataro mar chik. Bang' picha mako obila kagoyo kendo nego jaus abuog rombe e ng'anyo mag rowere mag Gen Z dwe mar 6 higani
obila koro omi chik mar miyo luor ratiro mag jopiny e kinde ma gitayo tijegi. Murkomen onyiso gai mar obila Douglas Kanja mondo one ni andike ma kamano ochopo ne apisas duto mag obila e pacho kae ma onge leo. And the contents of that policy will then be cascaded down by the IG through the existing framework to ensure that this matter now, which has attracted a lot of public discourse in the recent past, especially after my visit to Dagoretti and Kikuyu police station, I thought it was necessary to put these policy directives in paper so that I can be held to account by the people of Kenya. Kalore kod andike makamano, tend obila bro tiyo kanyakla kod duol mochung' ne ng'iyo tije mag obila IPOA mar neno ni obila moketho ratiro mag jopiny ochwal e nyim doho. Andike makamano lero ni obila nyalo mna tiyo kod teko mathoth poni ngimane kata ngima japiny ni kama ng'aw. This is the only prevailing policy directive on use of force and use of firearm by police officers to either protect themselves and protect members of public, and also when dealing with and apprehending criminals. The policy will be shared officially with all of you. Chike makamago biro jumbe bura bang' migawo mar obila yudore e nyong'ong ewi nek mag rowere mohewo 60 e ng'anyo ariyo mag rowere mag Gen Z higani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kennedy Kalombo Tole, achich maduong' e nek mar jatuo e kar thieth maduong' ma Kenyatta pod odong' e lwet obila ka orito mondo mi chwale doho wuok tich juma manyien. Okil mar achijno koni jatuono ne ogol lep kowuok e otandane mar midekre kama ne ithiedhie gi tuo mar sukari kapok ochwale tesendo obila ma Kilimani. Okil mar Kalombo Tole koni owinjo obila we thuolo kod Rambon mondo dhi nyime kod yudo thieth e kinde ma pod gidhi nyime kod nonro. Ma biro kinde ma obila to ne ochwale kar thieth ma Kenyatta mondo timne pim kabe wiye ler. Report mar Kenyatta koni achich ni osebedo jatuo kuom kinde malach e kar thieth chakre dwe mar 11 higa mar 2022 kanyuolane topogi yango. The DPP could not approve of the charges because they did not have sufficient evidence. The file has been thrown back to them to go and find sufficient evidence. Now, this is a man, you should see him. He's small-bodied, he's disheveled, very sickly, seemingly mentally unstable, chronically ill, suffering from at least 3 conditions, known conditions. Somehow this person was able to commit a murder and cover up the evidence so that there is not enough evidence to charge him. It's a circus. It's a circus. Must end. Kawadhi nyime ni jaod bura ma Naivasha Jane Kihara oyudo fungruok bang' jayal buche mar doho mamalo Mark Ekubi weye thuolo bang' chulo Rambon ma silings 50,000. Kihara okinde mage kotelnegi kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jod bura motenore kod jalop jatend piny machon Rigathi Gachagua onyiero keth mane odonjnego kagi wacho ni gin weche mag siasa. Ywaruok mapek owuok e nyim doho bang' okinde Kihara kwedo chenro mare mar mako bao kagi wacho ni apis jamin buche ne ok oyango malong'o ketho mane odonjnego. Jamin wach Victor Owiti kata kamano ka ochung' motegno ni ok ginyal pedho neno magi nyaka Kihara mak bao. Bura no ibiro winji kendo chieng' tarik 29 dwe mar 7 higani. Of discriminatory charges, if at all, if that's what they are saying, there is no clear offensive conduct that has been identified. That you don't need to test the name to know that something is off. Even the smell of this can tell you that there is something that is off. There is no clear offensive conduct that has been identified. Section 94 says the charge itself is offensive conduct conducive to breach of peace, contrary to Section 94 of the Penal Code. So to give effect to that, I'll release the accused person to a personal bond of 50,000. So the accused person will be released on a personal bond of 50,000 pending the determination of the application that we've just had.
Jotelo mag Kenya Kwanza kotelnegi kod jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki omedo debe ne sirikal mamanywanda kagiwacho ni en mariwo jo Kenya kendo tero chenro mag dongruok e kuonde duto e pacho ka. Jotelogo bende oseyo kweth makedo sirikal tesre kuom nyayo siasa mar dhoudi e pacho ka kagiwacho ni kwethno ok owinjo otele pacho ka. To ka Joyce Duor lero bende gikwayo jopiny mondo miduol matayiere pacho ka IEBC thuolo mondo biota chenro makare e yiero mabiro. Kagiloso e kar chung od bura Mashinyalu e kaunti ma Kakamega, jotelo masiro sirikal lwedo kotelnegi kod jalup jatend piny Kithure Kindiki owuok tung mosuo kod kweth maketo sirikal tesre magiwacho ni osechako kelo liet mar siasa e pacho ka. Jalup jatend piny owacho ni sani sirikal oketo maino mare e weche mag dongruok ma ok siasa. Wenye wanangojea kushindana na sisi watungojea huko mbele. Saa hii hatuna time ya kuingilia mambo ya siasa kwa sababu hakuna campaign, hakuna uchaguzi. Tukutane pale, kila mtu atatoa rekodi yake ya ile vitu alitetea ikakuja Kakamega siku ile alikuwa na kiti kubwa serikalini. Jotelogo bende oseyo kweth maketo sirikal tesre kuom bedo gi akweda mar dhoudi kagiwacho ni sani sirikal mamanywanda ma jatend piny William Ruto odonje kod jatend ODM Raila Odinga oketo maino e tero dongruok e konde duto mapacho ka. Hii timu yetu tunaongozwa na William Ruto. Sasa wameshikana na Raila Odinga. Hii team mimi niko pale, kila mtu ako pale, na tunataka tuongee mambo ya wananchi, sio mambo ya viongozi. Unaona viongozi wengine anasema anatoka hapa Kenya kwenda Marekani kuangalia watu ya kabila yake. Huyo si Mkenya, huyo ni mkabila na hastahili kupewa nafasi ya uongozi. Tunataka kukumbusha wale ambao wanaeneza siasa ya ukabila ya kwamba sisi kama timu maendeleo tumeweka Kenya mbele. Ewi weche mag duol matayo weche mag yore pacho ka IEBC, jatend migepe Musalia Mudavadi odok ne IEBC kowacho ni IEBC en duol ma ochung' kar kende mawinjo mithuolo mar tayo yiero e yo makare. Kuna tofauti kati ya serikali ya Kenya na taifa la Kenya. Kwa hivyo IEBC itasimamia uchaguzi wa kila mtu kutoka kule mashinani hadi juu. Kwa hivyo nataka wale ambao wanajaribu kuleta porojo, let us not undermine the integrity of the IEBC. Bende okwedo jogo mawacho ni Chan Kwalo Mbulu mayiero mar 2027 kowacho ni jatend piny William Ruto biro sero Mbulu kowuok kuom jo Kenya e yo maler kendo kaluwore kod chike mapacho ka. Kazi ya Ruto si kuiba kura. Kazi ya Ruto ni kutafuta kura kwa mwananchi kwa njia ya demokrasia na kupeana mwelekeo na uongozi kwa taifa. Kwa hivyo wewe kama una fikira za kuiba, tafadhali usiweke Ruto kwa fikira zako za kujaribu kuiba kura. Joyce Oduor, Ramogi TV. Moko mjokanyo Edwin Buchudie, kaunti ma Mombasa, koro jowuok tung mosuo, gi jadura manyali Mohamed Ali, masani gituo ni temo kelo pogruok e kind jokanyo no Edwin Burano. Ma gikoni en bang' jaod burano balo gi jatend piny Kenya William Ruto, kendo donje kweth makwedo piny owacho motelne kod manen jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Gidwa ni jaod burano koro gwetao kaka jakanyo Edwin Buchudie mano tere od bura kagiseye kuom kelo pogruok kendo dwaro ni jokanyo Edwin Burano odar kode kendo gidhi e kweth makwedo piny owacho. Sasa wewe badala ya kujitokeza na kupigania haki za uchumi wa pwani, imekuwa sasa unajitenga na watu, unajiunga na watu ambao kwamba hawataki kuona hizi reforms zikifanyika na regional balancing ama haki kitendeka masuala ya uchumi ya kipwani. It's high time he makes a decision. Yeye kama anataka kuenda independent aende. It is not right for him to enjoy political privilege by being in that seat ya commissioner ya Public Service Commission, na huku wewe unatuma proxies wako wakisema kwamba chama kinaharibika, chama hivi chama vile, na wakati unajua wazi kwamba hiki chama kiko imara na kiko na structures 47 counties. Sisi tukiwa hapa pwani ni lazima tuzungumze na sauti moja. Tukizungumza na sauti moja ndipo pale nguvu inakuja. Lakini leo ukisema uko UDA kisha unatupiga mawe, hii haiwezi kuendeleza. Ni lazima tushikane, kama kuna matatizo tuzungumze ndani ya nyumba ya UDA.
tuchambuane pale UDA, tujua makosa iko wapi, tutengeze wapi. Wadhi kaunti ma Siaya kama moko kuom jodongo e kar chung od bura ma Ugunja owuok oko mar kwayo josiasa ma olap dhogi ndong' ne kombo od burano mondo nyakwe kinde campaigns magiwacho ni osechakore kata odoko ni spika mar od bura mamalo Moses Wetangula to pok olando ayanga ni kom nodong' nono mondo ng'wech chakre mar kare. Jodongo go wacho ni thoth josiasa thoro tiyo gi ojende mondo giyud lek margi kendo bang'e to gibolo rowerego ka seche moko to itiyo kodgi e siayo tulo gino magiwacho ni en tim manyiso dok chien kendo rem mar lony mar demokrasia. E twak margi jofwamb weche chiro Masidindi, jalony e weche telo Moses Omondi ojiwo jopiny e kar chung od bura ma Ugunja mondo bi owuog oko mar yiero jatelo manyalo tiyo negi makare. Kom mar od bura ma Ugunja nodong' nono bang' jatend piny William Ruto walo mane en jaod bura ma kono Opiyo Wandayi kaka jatend migao mar teko. Ka aber to nego gibed karachiel giwinjre kod kijande ma koko mabedo gano onego bed maonge mondo kata bang'e kango osedonje to kwe emobedi nikech gima duong' midwaro piny en kwe. Onge gima tek matamre to mana ka gibiro gi kwe mondo mi kijande kik gore nikech nitie mabiro tiyo gi kijande ahinya. Wang'iyo gik machalo kaka koro basari nyicha nokonyowa ng'at manyalo dhiyo mondo okonya e mago sani onge nyocha ni kata kwan kod liete kor gwenka mheshimiwa biro to konyowa kuondego okwane sani kan tie ng'at manyalo konya gi sechegi. Beda her wacho kenda kwa yudhe amo gara duto ma Ugunja nigi kiti kodwa e yo mora mora gi jasiasa mora mora mondo wakel tulo ka mora mora to gima duong' ahinya en wanya kwe mondo kwe jowujo oyier kod kwe mondo wanwang' bunge mabro tayowa e ndalo modongi. Ndakwayo ni vijande duto tema Ugunja wuog oko jodongo wuogi mini wuog oko mondo watimuru yiero man gi ndhandhu yiero man gi kwe iye mondo wayieru gima owinjore wayier wayieru jatelo mowinjore wayier madhi choponwa kechwa maneno orem kapok ochopo. Tenda Osiptal maduong' ma Homa Bay oyudo chik mar doho mar iko e bur ma kanyakla ringre 14 mapok oyangi kendo osebudho e kar kano ringre no kuom thuolo moingo higa achiel. Ringre 14 go ma oting'o chuo 8, ringre joma mine 3, nyathi 1 kod mamoko 2 moselokore choke ne oter e kar kano ringre joma othono e kind higa mar 2022 nyaka 2024. Kalore gi jatatije maduong' mar osiptandno Laktar Vincent Oduor, ringrego ne oter gi obila kowuok e kar chung od bura Mandhiwa, Suba North kod Sindo e kar chung od bura ma Suba South. Laktar Oduor wacho ni ringrego sani kelo negi pek e kar kano ringre mamoko. Kalore ni kar kano ringre no ting'o ringre 30 kende to sani gin kod pek nikech thungni mag ringre. Okoni giseyudo chik mar doho kende thuolo mar ndalo 14 gibiro iko ringrego e bur ma kanyakla. Abiriyo owuok Mbita sub county, Mbita area, that is Suba North. Uchiel owuok Ndhiwa area, achiel owuok Sindo, that is Suba South sub county. Koro kuom gite aboro gin joma chuo, adek gin joma mine, achiel en nyathi manobuogi, then 2 gin achoke lilo. Koro wakwayo oganda ma area ka gi area moko kopo ni watni kata osiepni moro no lal, wakwayo ni mondo wamiyo 1 week juma achiel mondo ubi mondo ukonywa ng'iyogi. Kopo ni gin watni to kopo ni chich no nyalo bedo watni to wanyalo konyi mondo wang'e kopo ni en watni adieri mondo ikaw ringre no. Nyakoro gi kanyo wakwa oyuyo matin chenro en maro imore aneno kanyo ka Brayo Blues wacho ni neno waka entiere Kisumu Riat Kanyakwar Ramogi Lerndi erokamano. Grego Dhiambo wacho ni neno waka entiere Kisumu Milimani. Oduoro Dhiambo wacho ni en umoja. Mosne baba ne Okidi. Ogwal Boy wacho ni mosne Joka Julu Mamboleo. Oginga Lo wacho ni mosna Jombeta erokamano ahinya. Eliud Favored wacho ni mosna mama na Martha Odhiambo kantiere Alego Nyadorera erokamano. Wakili Jako Chieng wacho ni amor gi Ramogi TV kanyo erokamano. Anyakwar
check anya kwar check mosna mamana Monica kantire yimbo Othach erokamano Okinda erokamano mano Barbara wachoni neno wakanyo neno wa aneno ura mogi live mano Jane erokamano Trevor Junior bende wachoni neno wakanyo Amosi Mosna DJ Kolo erokamana enya onoso nyakwara mogi wadwani mondo mi wakau yueyo machuok chenro maro imore pod nyime tok yueyo machuok. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, home of discount. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Boda boda. Sekta maithoro kuong nikech njore mayudore iye. To boda boda ong'ere kaka jonek, joma ketho gige ji. To ne riwruok mar Levites Missionary, lamo eres ruog boda boda. Hii ni sekta ambayo Yesu anaweza kuitumia. Na maandiko yanasema ya kwamba Mungu anatumia kile kitu kibaya ambaye kimedharauliwa. Mae geno ma boda boda uchunge mise margi. Mise mageto loko sekta no, majilo mieno kinde ka kinde. Tunaona Mungu akionekana hapa ndani ya Nairobi. Tudrigi Cynthia Onyango, chieng' Jumapil, sa achiel gi sa adek otieno, ka okelo ni sigana mar Biblos reso boda boda. Machiegni kendo nyaka mogi malayo jopur 6,000 oseweyo pur mar ndawa kendo gidonje pur mar kothe kaka soya kod oganda e kaunti ma Migori e kind higa mar 2021 nyaka sani kaluwore kod campaign mar tieko pur ndawa e kaunti ma Migori ma otisi kaka Free Tobacco Farm. Mana ka jafwambo marwa George Malero campaign ni osebedo ka isiro kod piny owacho, riwruok mar World Health Organization, Farm to Market Alliance kod mamoko e kaunti ma Migori. E kind higni mar 1970 nyaka 1990, kaunti ma Migori achiel kuom kaunti e piny Kenya manipuro ndawa mathoth. Lipot yango ni atamlo 70 mag ndawa e piny Kenya ne wuok e kaunti ma Migori, ka bende kindeno kaunti ma Migori ne nitie kod kembe 3 mag ndawa. Kata kamano kaluwore kod lipot owuok kuom migawo mathieth mayango ni ndawa nitie kod midhiero mathoth e ngima dhano, ne omiyo kampen mar kono oganda mondo koro were kod pur mandare kaunti ma Migori ne ochakore. Kampen motis kaka Tobacco Free Farm ma isiro kod piny owacho, riwruok mar thieth e piny mangima World Health Organization, Farm to Market Alliance kaachiel kod mamoko osebiro kadhi nyime e kaunti ma Migori ka ochakore e higa mar 2021. Baada ya kupata ushauri ndipo nikagundua kwamba kumbe ninapoteza muda. Maana zile hera wakati ambapo zinakuja ninaweza nikaziona kwa macho yangu kwamba ni nyingi, lakini nikienda kugawa kulingana na zile pesa ambazo nimepata, ninakuta kwamba kwa siku ninafanyia hera kidogo sana. Weekly futino matio rogno mar Farm to Market Alliance wanje pur maloga na uchielo soyo pur mandawa kendo donjo e pur mar kodhi moko ma oting'o soya. We speak currently we have over 6,000 farmers who have transited from growing tobacco to alternative value chains in Migori. Gwenge makura ponte jopur mathoth mag ndawa igeto ahinya e bwo chenro ni mar tieko ndawa e kaunti ma Migori. We make sure that farmers get inputs from to use in their farms. We work with them through the production process
in their farms and up to market level, where now we link them to market partners. We also train them to take care of their produce. Jopur moso yo pur mandawa kendo donje kothe mamoko wacho ni pur mandawa yanda hinyo gi mokalo to nweng'o mare tin. Gharama za kulima tubako ziko juu zaidi kuliko kama ungelima mimea mingine. So tunashawishi wakulima watoke katika kilimo cha tubako waingie katika kilimo ambacho ni cha muda mfupi, season 2 kwa mwaka. Nimepata kina mama na baba wakilima tumbako. Imeleta shida mingi kwa sababu imeleta madhara kama miti imekatwa ovyo ovyo. Vijana wengi wameathirika kwa sababu ya tumbako. Seche piny owacho migepe moko mago mag piny owacho dhi nyime kod tieko pur mandawa. Kothe ma oting'o soya gin mago bende koro siber ka iji oganda mondo koro pidhi nikech nweng'o gi ber. Tofauti ni hii, wakati ule wa tumbako nilikuwa nalima, lakini kwa hali ya shida, venye niko mlemavu hivyo ilikuwa inabidi hata nisumbuke nihangaike kutafuta watu ambao watanisaidia kulima hilo tumbako. Ni soya imeniletea unafuu kiasi. Nyota beans, which is the first crop that we promoted in this region. Nyota beans is fast maturing. It takes only 75 days. And you can harvest and get your money. Jolony e wechego mag thieth osetudo pur mandawa kod midhieche kaka tuono mar kansa kod mamoko. Nondo yango ni ndawa nitiere kod kwiri kata chemicals maromo 700. Ka kuomgi maromo 427 gin kwiri makelo tuono mar kansa ma dho ngere dendo kaka carcinogenic. Lipot bende yango ni kuom $10 ma yude pur mandawa maromo $7 itiyoge thiedho tuoche ma ikelo kod ndawa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kuonde tiego tije lwedo omedore kod 35 yare higa mar 2018 nyaka 2023 ka kwan mar jopuonjre mariwore kod kuonde tiegruok go bende omedore kod 56. Kata kamano, kaluwore kod lipot mar Usawa Agenda kod Zizi Afrika, omenda jopuonje kod gige somo ma osebedo ka ichwalo ok romre kod kwan mar jopuonjre. Gino makoro jolony wacho ni jopuonjre matieko skul ok bed mochwenye ne tije kaka owinjore. Judith Omondi ni kod mathoth. En report manyogolo odiochieng' manyoro kendo onyiso rameny kaka sekta mar somo chal chakre nasari nyaka kuonde tiegruok mamalo. E rang'iny mar tiego tije lwedo, ripodno oyango ni atamalo mar jopuonjre osemedore kod 50 ka masinde kod mwandu mag tiegruok to kosechwal kaka owinjore kendo maromore kod kwan mar jopuonjre matiegore e skunde ma opogore pacho ka. 25 kende mag TVETs mag piny owacho ema nitie kod masinde matiyo kendo nyalo konyo jopuonjre. Ni thoth skundewa mag polytechnic mathoth nyithindo dhiye ok oikore ahinya mar tiego nyithindo e lony manyasani, nikech idwaro gik moko machalo kaka kompyuta, idwaro gik moko machalo kaka tablets, idwaro gik moko machalo kaka server mondo mi skul obed ni nyalo puonjo nyithindo e weche manyasani. Iyudo ka awach ni wantiere kata mana gi special persons. Maybe we classify them under people with disability issues here. Gintiere gi gik magidwaro. So for you to also incorporate them into the society, you must empower them. Kupogore kod weche mag masinde kod jopuonj, bende nitie penjo maduong' e wi rang'iny mar somo ma jopuonjre mag kuonde tiego tije lwedo yudo. Ripodno oyango ni 40% mar kuonde tiegruok mag TVETs ok luw lai mar tiegruok CBET curriculum, ka 50 kende maluwo chike marito somo mag jopuonjre. E kwan mar jopuonjre ma somo e TVETs, 30 kende mayudo puonjruok bang' somo kata industrial attachment, ka 45 to tieko ma ok oyudo oboke mag lony e lai manyasani. King'iyo gap mantiere kind gik mipuonje skul gi gik ma idwaro kuonde tije, gik midwaro kuonde tije niga mbele ne curriculum mipuonje skul. Omiyo owinjo wachak ng'iyo e thuolo mar CBE ni owinjo bed ni ji timo practical moloyo timo gige theory. Sirikal bet ga piny to neno ni what are the needs, changes mage mosebedo ei oganda. Koro sama wa design curriculum to wang'iyo gi according to gigo madwarore ei oganda. Nyaka sani jokanyo e sekta mar somo koro dwani owinjo chak nywand pach weg kembe
kod jolony e loso e lai mag somo mondo duok kwan mar rowere ma ok yud tich nikech lony margi ni piny. Rem nitiere e kar mondo mi sirikal gi jok mamoko gi jok kanyono mamoko owinjo bed ni riwore paro e seche miloso curriculum madhi mbele sana the industry jok mantie weg tije machiwo tije owinjo bed ni anyiso sirikal kaka an aka ng'ama tie e lony manyasani kata weche mag mbui anyiso sirikal ni kidwaro mondo mi andik nyithindo to nyithindo gi winjo som ma gima to en gima i-revise moruyore nikech gin weche madhi mapiyo. Twagni ibiro e kinde ma pod nitie weche ma okwako sekta mar somo e kuonde tiegruok mamalo kama oriwo nok mar omenda. Judith Mondi, Ramogi TV. Kawadhi nyime ni jagoro mongirore e migawo mar thieth mano Mary Mudhoni okone oganda mondo ket ler nyime kaka yo mar geng'o tuoche ma ikelo kod chido mar alwora kaka nyaldiema ma osebedo ka sando ji e counties kaka Migori e kinde ma bende owacho ni counties 15 e piny Kenya pod oganda mathoth losore e bunge. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler mathoth. Chiendo ni mar piny owacho kawo kalo kuom migawono mar thieth mar keto ler ma ong'ere kaka epuka uchafu afya nyumbani chieno bende geto neno ne oganda dak kuonde maler kaka yo mar geng'o tuoche kaka mano ma nyaldiema ne oyawo yanga e kaunti ma Migori kod jagoro maduong' e migawono mar thieth Mary Mudhoni. Kaunti ma Migori osebedo kod muoch mar tuoche ma ikelo kod lel kaka mano ma nyaldiema ka chakruok mar higane kwan ji 40 ne ogamo tuoni. Whenever we have cholera, it is among the slums usually affected. And the intervention measures we have taken, we always cooperate with members of the community. Tulikuwa na ugonjwa ingine ilikuwa inaitwa COVID. Ulikuwa mpaka ukiangalia mtu hivi, ukipinduka hivi unanawa mkono. Ukienda sokoni, ukisimama karibu na mtu unakimbia unanawa mkono. Mudhoni mane weka daponego gadantie piny ma ong'ere kaka Pida e sub-county ma Sunais Kardak makinde mokalo mokumo ganda ne ogamo tuo mar nyaldiema ne owacho ni tuoche kaka nyaldiema ok gin tuoche mabende kone bende oganda e kuonde magidake e kindeni. Hatutawahi itikia ugonjwa ya kolera tena ifike hapa Migori. Nimeona mpaka vijana wanajitolea sasa, wanaenda wakifagia, wanaenda wakiosha. Jagoro maduong' ne migawo mar thieth wacho ni en gima rach ni pod nitiere kaunti 15 e piny Kenya ma oganda mathoth pod losore bungu. Bado tuko na counties na sitaki ku name and shame. We are still practicing open defecation. 15 counties. Chiendo ni mar keto ler alwora obire kaunti ma Migori e kinde mamoko jodak ma Apida e sub-county ma Sunais e borruok margi ma ong'ere kaka Apida Modern Group osebedo kadhi nyime kod keto ler e alwora giwegi. Gima nomiyo wabiro gi Apida Modern nikech ne Apida nolel. Momiyo nowacho ni Apida Modern nyaka bi gi moto margi kaka to make Apida clean. Jokanyo marwogni ma Apida Modern ka otele ko jakom margi Zakaria Otieno Dero wach ne gi kawo okang' giwegi ma keto ler alwora margi bang' tuo mar nyaldiema ne omuoch e kar dakni. Mokwongo kane kolera nochako an awuon nabedo matuo ka kolera nomaka mano ring koda osiptal mano noyudo kapok wachako wach mar cleanliness ni. Koro kana wuok e osiptal to vijende nobedo piny mondo na dieri jo county council gi gin giywayo mana main road mokalo main kocha to iwa kuma wadake ka ok ging'i ler ma iye ka. Emomiyo ne giamua giwacho ni ler ma iye ka wan wawegi manyaka to watim. Kada bende jodak gi ma Apida okawo okang' mar keto ler giwegi pod giywago midhieche mathoth ma oting'o onge mag kuonde ma inyalo puke takataka kaachiel kod moko. Kaka wadang' wating' takataka kwagolo takataka ka nyaka dumping site kamonego bed ni ibologie wayudo shida nikech waonge vifaa mar ting'o gigo. Wahaya mkokoteni 800 per day. Nok mar pi maler kaachiel kod chope bende osethiro lere kuonde dak monego ji ni piny e kaunti ma Migori ma oting'o Apida, Nyasare kaachiel kod Panpieri. Machi hakuna, machi ilijengwa hapa ya China hatuioni. Ingine sijui inaitwa ya Nyasare inakuja mara moja hata kwa mwezi moja. Choo waonge go mawadhiye. Mara ariyo pi kobiro 1 week otigo kata 3 months kapok wachak waneno pi. Watiyo gi pi molil. Mara adek
sama watimo drainage mwagolo gik maricho richo mane wamwani wagolgi gigi wating'e ting'e e lwetwa kama samoro ng'ato ting'e kama ng'ato ting'e kama gigi pukore kuomwa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ahinya Jojuma. Jopiny e gweng' ma Kobila e location ma West Kanyaluo mano kar chung' od bura ma Karachuonyo ma line ma stima igero ka owuok Sondu nyaka Awendo e kaunti ma Migori ywak ewi deko mar chudo e seche ma kabino to koro dwani gidar e lopego. Ma obiro bang' ke Trako chiwo notice mar ndalo 14 mondo jomogedo e line mar stima odar ka giramo ni ok ginyal dar kapok omigi chudo. Jafwambo marwa Ali Abich ni kod ler mathoth. Jopiny e gweng' ma Kobile ka chud bura ma Karachuonyo machendo ma kes stima mitimo kod kambi ma Trako kale puothegi kaachiel kod mieregi koro wuok tung' mosuo gi kambino ma giwacho ni osemiyogi notice mar dari lopegi kata odoko ni chudo to pok otimnegi. Tarik 24 dwe mar achiel higani Trako ne ochiwo notice ne jogo eko ma utegi nitie line mar stima okale mondo dar ok ndalo 14 mar chiwo thuolo ne chenro mar stima no mondo odhi nyime kada nocholo achiel kuom jopiny mano mi notice ma kamano wacho ni nyalo weyo lopegi to Trako pok ochulogi. Gie sani pok ochulwa pes lo kaw maduong' karibu nus lo ma wan go. Wan yawuoyi 5 to ok wang'eyo kuma wadhiye wawuoyi 5 gi te. Kuma wadhiye onge, nyithindo be wan go mang'eny. Nitie debe wan go ka kuma ginyalo dhiye onge. Wan ok watamore dar kochulwa. Kosechulwa to pesa no wadhi ng'iewo lo kamoro wadhi dar. To ok nyal miwa nikech barua wacho no miwa ndalo 14 to wadar. Ndalo 14 wadwa dhi kanye waonge pesa waonge lope moko. Wadwa dhi kanye. Jopiny go wacho ni notice mar dar mano migi ne ondik dwe mar achiel higani ka gin ne giyudi odiochieng' manyoro ka idwa ni mondo gidare lopegi kendo gikone giikore mar dar kendo weyo lopego to mana komigi chudo mowinjore. Wasebedo kwarito gini kochakore 2017 nyaka kawuono pok wayudo gimiluongo ni pesa. Kwa dhi office to ginyiso mana ni rituru. Ondik tarik 24 Januari 2025. Kano chopo nyoro tarik 16 to gikelo barua ne gimiwa 2 weeks mondo wadar. Koro wadar wadhi kanye to at the same time barua wacho ni kochopo tarik gimiwa wiga 2. Koro wiga 2 ni wadhi dar wadhi kanye to jogi pok ochul wacho dalawa. Ka kamano Jaduong' Opiyo Wandayi ine maine minister mar energy. Tafadhali wakwayi gi muolo ni kiyie to mondo ikonywa wayud pesa wa. Ne sitimo kale lopwa to tamruok chulwa nyaka sani. Kamano. Imiyo wa notice ni mondo wadar. Awakwano Opiyo Wandayi okonywa mondo chulwa. Okonywa. Mane wach ma wan go. Jo mamoko noseyudo notice to kuma pesa gi potamore jothurwa kuma wachiko tamowa mondo wayud ratirowa. Lope wagi mag wakonyorego to darowa wadhi kanye udi bi muko kaka wagero tamore nyithindo dhi to kanye. Giwacho ni lopegi giweko gisedak kuom higni mathoth kendo kata mana puothegi bende ginyal puro nyaka ne line okale ka gidwa ni mondo Trako winj ywak margi. Aleo nyikwa yango aja higa 87 koro lobni asetieke higa 60 kae mana chamo to bende ma nyithindo chamo. Sani koro ne nyikwaya chamo. Koro gidwani gidara to pok gichula. Koro adhi kanye stimo kadhe puotha ok anyal puro. To kano kalo gitama no ok anyal puro nyithindo be an go. School fees an go machulo. Atim nang'o jothurwa. Turiembo ji tutamru chulo ni ji pesa. To an gi mawe no ok anyal dar be ok anyal puro puodho ne urugi mutimonwa kumwadhi to onge. Maneja mochune tudruok e kambi Trako Rafael Moria ne okoni giseora pichas maggi masani koro dhi nyime gi nono ng'ur mag jopiny go kendo gibiro chiwo lipod gi juma manyien tok ka gisewinjo ng'ur mag jopiny go. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ji maromo 53 ma wacho ni pi mawuok e kar pur malo Akuja Irrigation Scheme ne odaro e kuonde mane gidakie ochwalo bura nyim duol mang'iyo weche mag lope ma okaw kod piny owacho ma ong'ere kaka Land Acquisition Tribunal ka gidwaro chudo. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori Jojuma miyowa ler mathoth. Kata bang' piny owacho kawo kalo kuom duol mochung'ne pur ma ikeyo pi e puothe mabedo kaka National Irrigation Authority golo omenda maromo milion 68 mar chulo jogo mane ochiwo bath lopegi mondo koro gere lai mar pi e kar pur malo Akuja Irrigation Scheme e subkono Manyatike. Chudo bende ne igeno ne dhi miyo National Irrigation Authority yud fuong'ruok chal ka gima yweyo ni pod onge.
Mae biro nikech ji maromo 53 mawachore ni pi mawuok irrigation scheme makuja ne odaro bende chwalo kes mar gi nyim duolo mang'iyo wechego mag lope ma okaw kod piny owacho maonge kaka Land Acquisition Tribunal ka gidwaro chudo. Wan gi geno nikech chutho bedo to wasebedo kwabedo e pap kama mama ok mokwongo to sama mabede pap kamani wadhi kwagena en mana niya momba Mungu hachoki ng'ama kwa Nyasaye okol kine ol to yudo. Kes ni mabende mokwongo ne oter e nyim do mang'iyo wechego mag alwora kaachiel kod lope The Environment and Land Court sani koro keti e lwet duolno mar Land Acquisition Tribunal. E juma ni duolno mang'iyo wechego mag lope ma okaw kod piny owacho mabende ong'ere kaka Land Acquisition Tribunal osebedo e gwego mag Nyatike ka gitimo nonro kendo giwinjo ywak ma ochwal kod ji 53 gi mawacho ni pi mawuok e kar purno ne odarogi. The claims are against the National Irrigation Authority as well as the National Land Commission, which is the body with the requisite constitutional authority to do acquisition on behalf of government agencies. Nabi Orina materogno mar Land Acquisition Tribunal wach ni gintiere kod geno ni e kinde machiegni gibiro winjo kendo gichiwo ng'eto ma otenore kod kesni ma ochwalo nyimgi. Claimants are claiming that their passes have been affected. So there is that contention on whether or not certain passes are affected and what amount of compensation should be due to them. Kennedy Okongo men achiel kuom okinde mag ji 53 gi ma ochwalo kes e nyim Land Acquisition Tribunal wach ni en kod adieri ni ratiro biro yudore ne jogo mane odare lopegi nikech pi mawuok e kar purni malo akuja irrigation scheme. Gima jopiny kwayo ni gigegi modong' mokethore e iku magigo kwandgi magiyudo chulgi nikech kanyo koro ginyal dak otimnegi gimiluongo ni resettlement elsewhere at a cost to the government. Chik wacho kamano. Ji 53 ma ochwalo kes e nyim Land Acquisition Tribunal gombo mondo koro kes ni koro winy mapiyo mondo giyud ratichgi. Chutho luongwa pile no mwawinjo pek gadieri pek mwawinjo chalo kama samoro idwaro wa ikot to sami idwaro wa ikot no ionge kata siling achiel miidhogo gari kidhi chuni ni olo pesa kiidho idhi Migori e kot. Kane ber to ne onego bed ni nyisowa direction ni en karang'o ma wa kesni nyalo rume mondo mi wayud akiwa kaka jopiny mane scheme ni odaro. Omiyo akwayo mana jo National Land Commission kod jo Irrigation Scheme ni kaber to gitim mapiyo mondo mi gibi gindik dhogi mondo mi kot oyud yot mar timo uamuzi e kesni mondo mi wayud akiwa kaka jopiny. Moko kuom giwacho ni gionge kata kuonde magidake malong'o nyaka ne pi dargi kuonde mane gidakie. Wakonyre mana kuom wede ma samoro bende wawinjo mapek ok inyal bedo free ka ng'ato mopogre gi dalani. Koro ne wakwaya kwaya ni kuom yiegi to giyie mondo ging'adnwa gitim piyo mondo kesni ong'adi mondo wayud kaka wanyalo konyre. George Juma, Ramogi TV, Migori. Imesawa mar weche mag ohala ni nyisruok gige pur mano SK Show mahigani e boma Kisumu oyawa yanga gi jatatije Kenya mano Lake Basin Development Authority Wycliffe Ochiaga ka jopiny nochopo kar rombgi mondo gichuo wengegi e gigo mopogore molosi. Kane oloso gi jofwambo e nyisruok ma kamano madhi kawo ndalo 3, Wycliffe Ochiaga olero ni nyisruok mar higani en mar lando rieko mar pur manyasani mar medo yuto. Bende medo ni jopiny yudo puonje wi kothe mabeyo manyalo timo maber e alwora ma Kisumu kod pith mar rech mondo jopur oyud yuto mabop kaka owinjore. County Commissioner ma Kisumu Benson bende ne osingo arita makare e ndalogi mag nyasino kendo kwayo jopiny mondo bed akicha gi wach moro amora manyalo rocho kwe. Show ma higa mar 2025 thuon wach ne en mar tiyo gi rieko mar nyapur masani mondo wa advance godo weche mag ohala. And watimo limbe e stalls mag ji temo biro mondo ochope show. Kuom limbe mwatimo go wayudo puonj kuom kothe minyalo ti godo e alwora mar Kisumu kende i Kisumu mago kaka bando, kaka bel, kaka pamba
mondo ka jowa puro to oyud yuto mang'eny. We want to assure all the showgoers and all the exhibitors of their security. But it's always good to be conscious of your personal security, because there are people who might take advantage of the situation or the number of people and maybe try to steal phones and other personal belongings. Kwarango kaka show nyocha en iga mokalo giga moro cha show ma iga ni endi to an aneno no ber kenda mor godo kabisa. Maduong na medo mana rwako ji mondo med bire show nyaka chieng' molore odiochieng' ma Jumapil. Kawadhi nyime ni jalup gavana ma Kisumu Matthew Owili kod director mar bengi mar Absa Moses Muthui otelo ne nyasi mar yawa yanga bad bengi mar Absa machielo e boma ma Kisumu kama nobedo bad bengi no mar 87. Johala mawegi owuon, johala mag Asakra kod riwruoge mopogore biro yudo thuolo mar tiyo gi bengi no e neno ni okelo dongruok e gwenge ma imbo mar piny Kenya. No yawe yanga bang' romo mar juma achiel manokelo kanyakla jokanyo mar bengi Absa kod joma tiyo kode mawuok kuonde mopogore kamoting'o Kisumu, Kakamega, Kisii kaachiel kod counties mamoko. Mudhi bende omedo ni Kisumu biro kelo dongruok maduong' ni mar oywayo johala mawuok e pinje malibamba kamoting'o Uganda kod Tanzania. We are open for all classes of businesses. We are open in all communities and counties around the country. And Kisumu is special to us. Since the first brick of this building was laid close to 100 years ago, we've been here. And it's a commitment we have as a bank to places that are progressive and grounded like Kisumu is. Looking at what has happened today, it's a call to action to all our customers who are enjoying the Prestige proposition to come and see what you've done to them. And this is a commitment from the bank to continue evolving with the modern times and ensuring that we take care of them. You at Absa are our very core partners in the development of this county. When we came into government in 2017, we decided right from day one that we would like to revive the economy of Kisumu, and the most important aspect of that revival would be the revitalization of the port and the connection of the port with the port of Mombasa and the port of Lamu. Nakormogi wadhi e ywe machielo motelo ne weche mag tuke ma waduogo godo. Aneno ka otemolo ka Trevor Junior wacho ni Amos ne gi Joseph Ongoro kantiere nyaka Holo. Maxwell bende wacho ni Ramogi TV maber wa mosna mano Rose Omulo. Rolex neno waka Nairobi, Mosna Konduru Manuar kani Kisumu, Amingo Felix kani Nairobi, Mosna Amingo Family, Nyero Chieng wacho ni Mosna mama nakani kona mbaya Kanyakwar, Ankati Mosna minwaka en got nanga kanyo, Irene Mondi neno waka Nairobi, o wacho ni Mosna mama na Helen, Onditi kani Migori Kakrao, An Maxwell Oreta kawuoko Yugis, Mosna baba na Andrew gi mama na Rose Omulo, Nicholas Omware kawuoko Narok, Ramogi Ler Adua, Irene Mondi wacho ni watching from Nairobi, Mosna mama na Helen Onditi kani Migori Kakrao. Bende no kanyo ka ote pod medomolo Alfonso Mondi wacho ni bende oneno wakanyo Matino Molo neno waka entiere e gwenge mag Rongo. Aneno kanyo ka bende Ajeni bende wacho kanyo neno Ramogi TV eyo makare nyaka Ramogi adwan mondo mi wakao yweyo kikidhi mabor mar mondo mi winji ikruok kata chenro ma oketi makare ne tuke mag chan mabende ibiro bagi e piny mar Kenya e thuolo no mar dwe mar aboro mano dwe manyien. Kikidhi mabor. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300
2,500 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight, all packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafasi. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Chonga gilo, emo miachano kama Chonga, emo semia sudo nyime Chonga gilo, emo miachano kama Chonga, emo semia sudo nyime Mondo yudwe ni kakasikiza tune mari D star 860 star 418 hash Ramogi TV enod jower duto. Chakre kit ngima joluo machon amiya gwatani mod jaoda maduong' mondelo temena nyaka e ngima masani. Oga kada hol pesa ibuchni na biro loso go ore. Kasayo kuoking yawa nokei. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wanga kon tena no nyethi. Karikinyo dhi nam. Wane kama ng'ato knie ng'ato nikech nambi ng'ie mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kit grich. Mama fundi mwera. Dala na ka okadwe. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my dear. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigenni mopogore opogore. Odhiambo maru e kakoro dwa chacho. Ng'ama onge pesa. Wini. Sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Machiegni paw tuke tim mar Harambee Stars dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne tuke mag CHAN ma ibiro bagi e pinje mag Kenya, Tanzania kaachiel gi Uganda. Riwruok matayo tuke pinje Afrika CAF osechiwo thuolo mag tuke gi mabiro dhi nyime kochakore tarik 2 dwe mar 8 higani. Tim Kenya mano Harambee Stars nitiere pool A kama oting'o timbe mag Angola, DR Congo, Morocco gi tim mar Zambia. Yawuot Benny McCarthy biro yango pap tarik 3 kinde ma gibiro rakore gi tim mar DR Congo. Group B oting'o timbe mag Burkina Faso, Central Africa Republic, Madagascar, Mauritania kaachiel gi piny libamba ma Tanzania. Group C biro ting'o timbe mag Algeria, Guinea, Niger, South Africa kaachiel gi tim mar Uganda. Group D oting'o timbe mag Congo, Nigeria, Senegal kaachiel gi tim mar Sudan. Kenya biro bago tuke mag group G e alap ma Moi International Sports Center Kasarani ka piny Kenya osekete rang'iny mamalo alap ma Kasarani, Nyayo kaachiel gi peyo matindo mag Police Sacco gi Ulinzi Complex. Tuke mag group B ibiro bagi e piny ma Tanzania e alap ma Benjamin Mkapa Stadium e chuny boma ma Dar es Salaam. Tuke mag group C ibiro bagi e piny mar Uganda e alap ma Mandela Stadium. Alap ma bende biro bago tuke mag quarter finals. Tuke mag group D ibiro bagi alap ma Aman Complex manitiere Zanzibar. Yawuot Benny McCarthy Harambee Stars osebedo gi ikruok makare ka odiochieng' makiny gibiro wuok pachoka ka gidhi e piny ma Tanzania e tugo tuke mag osiep mag pinje 4. Kane oloso gi jotugo chieng' tich adek, jatend piny William Ruto nojiwo jotugo mondo obed gi tugo makare koparonegi ni alap ma Kasarani ema biro bago finals kendo Kenya nyaka chop e finals.
Wadhi nyime kama tim mar Akakoro biro tingo nying Kenya e tuke mag nyithindo ma hikgi ni piny mar 13 e piny mar China juma manyien. Tugono mar juma achiel biro kelo kanyakla timbe mathoth manigi lony mar arieya e tuke mag adhula, kama bende biro miyo nyithindo mawuok pacho ka yudo thuolo mag riwore gi timbe mawuok Europe. Kenya nitiere pool A kama bende oting'o tim kata timbe kaka China, Spain kaachiel gi Thailand. Tim no biro wuok e pacho ka tarik 20 dwe ni. 4 days today since we came on Monday here, so I think we are prepared well, so we are ready for the tournament. We ensure that we scout the best players from all over the country, equip them with the best resources, human resources and physical resources that they need to succeed in their dream, which is football, because we want to have the best footballers around the world globally and scout them outside to the big teams. Wadhi nyime kama tim Kenya matugo tuke mag karate dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne tuke mag Africa Senior Karate Championships ma ibiro bagi e boma ma Abuja, piny Nigeria. Jotugo 29 osebedo ka timo orako dala adek e juma, kata kamano gin gi pek mar yuoro e orako ma kamago. Timno nigi jotugo mawuok e kor gwenge duto, gino mamiyo jotugo pek mar timo orako ma kanyakla. Piem mag pinje Afrika ibiro tiyogo mar manyo tiko mag tuke pinje mangima e kidieny mar joma dongo gi nyithindo. Tuke mag pinje mangima ibiro bagi e boma ma Cairo, piny mar Egypt, kamano mar Youth Olympics ibiro bagi e boma ma Dakar, Senegal, higa mar 2026. Tuko na timu ya wachezaji 29 ambao wamejumuika cadets, juniors na seniors. Wamewakilisha vitengo tofauti kwa sababu katika karate tunacheza katika mizani, yani weights, na naweza sema for sure tuko na imani, na kama nahodha wa hii timu niko na imani atikuwa tutacheza vizuri kwa sababu matayarisho yamekuwa mzuri. Riwruok marango rang'iny mar adieri e wi jong'wech Athletics Integrity Unit ochugo kuom kinde jang'wech ma omakore kod ng'we kinda mar Wakeini Ruth Chepngetich bang' yudo ng'ieng'ie mag yedhe mokum e rembe. Riwruogno lero ni yadhno mogo kum mar diuretic makonyo golo pi mathoth gi chumbi e del noyudo remb Chepngetich bang' pim mane otim tarik 14 dwe mar adek higani. Karadogo ni kum mane omiye motelone ne ok ochungo piem mare e ng'we mopogore. Chepngetich nokawo ndamo mar chungo piem mage en owuon mondo chiw thuolo ne nonro. Of the 2024 Bank of America's Chicago Marathon in a time of 2. Can I see it? Are we going to see it? Are we going to see it? 2:09 something. Let's get her here, everybody. We have seen it. 2:09:56. Bring it on, Neil Armstrong. We have another woman that has done Roosevelt herself, so she is making her way. Oh my goodness, is she going to do it? Wait a minute. Nokaramoga ni mondo mi walore gi kanyo, aneno kanyo ka Cleophas Oluoch neno waka entiere Kisumu, wacho ni amos ne joka nyakwar duto. Jackie Nyarmodi bende wacho ni oneno waka odiochieng' ma kawuono mana kaka pile. Ramogi TV neno yo maler. Juma Belinda bende wacho ni Ramogi TV kanyo. Melvin neno Melvin wacho ni mosna Lydia ma Melvin mantiere kantiere Nairobi. Asemole chenro kan Kisumu Kasule mosna mama Nasi Pros Magolo mawuok Awasi. Mano Mr. AOM Professor wacho neno waka entiere Ugolwe Ugunja but County erokamano ahinya. JB bende wacho neno waka entiere Nairobi. Embakasi Ticha Diana wacho neno wakanyo. Min Pepe wacho neno waka entiere Kasarani Santon kanyo. Adwani mondo miya kaw thuolo ni maduoko nu erokamano uduto kuom kaw thuolo maru mar bedo kodwa e chenro mar Oimore. Ok adwani mondo amed kaw thuolo mang'eny. Aneno ka DJ Kolo oseikore gi lange kendo mar mondo mi okelnu thumbe mamit e chenro mar Ramogi Night. Kaw kamano unind maber. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno.